LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Nyakora mogi machiegni kendo ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation kuma mopandi nyenyo elela kendo adwani arwaki session makawuono an kaka pile pod giluonga ni Umari Nash Umari chieno jembone mbele chieno mineno mbele emiyoko ade nyalo wacho ni Umari dhako ngudi nigi chake kore kubni ariyo to pod chwako sitirungi kapok wadhi mbele bewe akaw thuolo ni indi mondo mi bende apaka jangolo marahuma iluongo ni Abongo Jakabwana for a good thing mabendi otimo kae chendo aneno ka it's a talk of the day several radio stations mention and more son kwa wacho ni ajawa to the world that is what it means and I'm very glad. Abongo Jakabwana, big up big up big up big up adhi wuoyo wachno endo bangma. Meanwhile naseloso gini, in fact gimono kela kaka wuono en ni mondo mene appreciate jok mabende osebedo katimo maber power jawa. To kata kamano kane pok amoko kamera to a brother mabende ong'ere gi nying mar Soko Bila Pesa okona ni en gi wach moro to LTN kaendi koma inyenye elela. Omiyo bende adwana miye thuolo ni indi mondo mi wach kende kaka wan wajawacho ga pile ni wan LTN kaendi wakete kaka okele kendo kaka ng'amotime kumotime gimomiyo time to gi gimonyalo timo mondo ka en gima rach to kik otimre ka en gima ber to med dhi mbele. Bende wachako kaka chendo kwa wacho ni gima ng'ato kelo nwa LTN kaendi en tich ni kaka viewer mondo clarify kati verify from the owner of that word kata ng'ama wuoyo no endo speaker themselves. Omiyo mani momiyo wan kaendi gi Soko Bila Pesa mabende aneno kosebet batha kanyo no endo yapani nyalo nene kako ji kladi kanyo adono wuok ende mondo mi uwinj problem ma en go kanyo no endo. Soko. Yes. Mos jo piny. Bueno, kamar na kumi thuolo ni kendo kana jo piny na musu kanyo ute kamara mama untie ni monde no. Ana iluonga ni Soko Bila Pesa. Mane nyinga mongere e thomka kate sani. Gi thom wago di sani ni. Okay. Iluongo ni Soko Bila Hela. Bila ome lore gaga nyal kete. Network to chandi aneno kisechako ng'adori chunge kuma ber ka en wifi mar jirani to yaw dhot gi dirisha mondo mi gino kik chandi. Nyakora mogi Soko pod aneno ka temo mondo mi oyudre makare apani wado dhi refresh ilo na odhi refresh the wifi koso reboot mondo mi onen makare. Meanwhile pod warite aneno kosechako load kanyo oseduogo. Soko.
Sonko. We. Sonko. Yes, awinji. Network to chandi wuo gi jopinywa. Bas. Inja mafine. Winjo ta winje. Kamera ni ng'adore but koro duondi to is very important. Just talk. Okay, kaka nasinyiso uni ni Soko Bila Pesa. Ago erokamano ne jogo duto makoro nowe mbui gi mbui manyasani ni. Yeah. Iwinja? Baba winje yawa, dongo mithu, dongine ma arito ni wuo. Bas. Gima da wacho ka ATL ma is very important. To abiro ka mondo address issue na machanda kalure gi jal mokoso na miluongo ni Tony Ndiema. Tony Ndiema koso na lita ya ok ber ahinya kaachiel kod manager ne. To manager nani mowang'o ya kor kabisa. Koro nani mondo akel issue ni mbui ka mondo at least obed ne example mag jothumbe mamoko kapo ni tiyo gi ng'ato keriti gi ng'ato ni koro idwa tiyo kod yo moro mok ber. Koro kitiyo gi ng'ato nyaka ibed gi ratiro moro manyiso ni ng'ani dwaro kama. Koro gimomiyo biro ka nyocha chien kae naloso ga twak ne Tony Ndiema. To which of course manager ne mane nitiere mokwongo mane iluongo ni Felo Wuod Nyagoro ne chulaga maber. Koro from there ka ne Felo weyo then Tony dong kende gi manager ne moro machielo. To bing ni nang'e Felo ne miyaga tich. Kata kapok nochula to ng'e maber ni osekwano kwan mag posters mono be nalosone kata artwork mono be nalosone to chula. Koro gini nyocho chakre ka ne Felo owuok e management mar Tony Ndiema, koro decide ne nowe tich, eno chako ti gi Tony Ndiema. Ema koro Tony gochoda ko inbox ne ba kanyalo loso ni artwork mondo alosne. To nanyise sawa onge shida. To mano no nanyise artwork aloso to awinjre be. To nagone artwork achiel 150 each and every artwork achiel. Koro naloso ne madhi Mombasa, mane ne tour Mombasa for almost a week, mane cover kunde mano odhitie. Koro after loso artwork ne aiso bai ni mondo na pesa e namba na kama. After giving the contact modhi ore na pesa no achieve any money. Koro ka gocho ne to blue tick oko reply. Gino chakre gi that day manaloso ni Tony Ndiema artwork. Koro pesa no narito nyaka kawuono moka neno. Then 3 days ago mano koro iga mawantiere ni edwe mawantiere ni manager ne Ochieng ma manage Tony Ndiema nogochona kunyise maber ni Alphonse adwaro ni mondo ilos na artwork. Naloso ne maber gi chuny maler. To mano dok wasego mbaka kod si Brenda ka iso Brenda ni artwork sani agoyo offer gi siling 100 manyiso ni nyaka ti e yo moro mokare e yo moro maber. Koro tok loso artwork ni tangiso go ni bwana adwaro ni mondo na pesa e namba ma kama. Wuoyo wacho ni odhiero na amewa na ana kamiye okodwa mako simba okodwa reply. Koro aduogo koro janeko decide ni koro awa beda mad mo serious. Ng'ato okanyal ka time na awis time na aloso ne ng'ato gimodwaro to kodwa chulo. Mana donjo go inbox ke Tony omiya tich kama by somebody called Ochieng kapo ni ng'e tadwaro mondo chula. Koro within a short time I don't know ka gik malosogi obedo post okete status osekete mbui ka mtandao jikoro neno the location ma Tony dhi goche. Ayopo ne yuda maber Marinash. Nyaka sani pura winji baba, ine ma winji. Koro gima chiponya ka osiepa kwach mang'ang'a ni Tony Ndiema tiyo kode yo moro maber. To gimomiyo ang' na ywag ne Tony Ndiema the image manyiso ni this is Tony Ndiema emomiyo koro nyaka ang' adila kode personally ni nyaka network chandi ba network
network chandi sana bache kane kata koponi daturumo mondo mi iwuo gi jopiny meanwhile nyakwara giwinjo kaka Sonko wacho. Sonko loso posters ne jok madwa loso poster e yo mayot sana. Sonko loso poster oloso gi siling 150 artwork. Oro ne joma by the way ambe aloso artwork to jomoko ywagore ni bei tek. Inyalo contact Sonko kaka iwinjo kanyo no endo oloso poster gi 150 but no wacho ni gi ene offer mabende offer no ne koro loso gi so koro ne ng'ama ni oko kanyo inyalo manyo Sonko be ang'eno dhi duogo ka mondo mi bende omiwa namba. Meanwhile iwinjo kowacho kanyo endo ni noloso ne Tony Ndiema posters madhi aneno ka indiko gocho. Eba gima timre kae ado Tony mondo tulo pesa chugo koda to mondo amere luor mane gima timo to kahero mar kunyo ng'ato hero mar ywaruok gi ng'ato koro kapo ni gin ng'eny adwaro mana raticha mondo pesa ning lora ne kamera mondo odong audio kadang wawinji maler. Chala ni ng'aloro kamera ni. Aya kuru wan. Adoro ni ala kibet ni wayuare weche moko matindo mok dhi konyo. Shuna maduong' ahinya to kapo ni Tony Ndiema dhi bro bedo ga kama no dhi mbele gi nyime gi timbege gi dana bro keyo weche mbui mabende naseke achiel moro maliet nie gini ni e channel na mar miluongo ni S Media Sonko Bila Pesa. Ni keyo nang'o? Nya keyo kanyo makoni Tono joga nikech pok ayudo ng'ama is very stupid like Tony Ndiema. To Tony Ndiema kudwa chulo pesa na matiyo ne kaselo to artwork to gito gi post anta dong nono ka giman kora ano kebe. Nya wacho weche kanyo manyiso ni Tony Ndiema gi manager ne no gi joga kabisa. Ana ng'ato kinyal bedo gi sura majaber to ni go thum lakini kidwa participate mondo mi ng'ato tich mayot. Ingini kapo ni wago business moro mayo mando very clear. Chula ati ni chula ka wantiere. Koro sani Tony nigi pesa ni adi in total? Mana loso ne Tony Ndiema na charge then 150. Each and every artwork ni 150. Mano koro 150 by 4 pesa di. Mano 600. Mano 600. Mede ariyo mana loso ne gi offer mano siling 100 mano 100. Iwinja? To bing ni kwen 100 wastage of time ilaka go kwano kanyo mano siling 100. Mano mutonge ga kalo sugi no mano siling 100. Mano 100. Mano 100. Then mano siling 100.
ing'adori yawa. Iwinja koro? Awinji. Ya, koro pesa madwaro kuom Tony Ndiema onego bed abeda siling 1,200 nikech atiyo gi data bende kuom loso gigo. Oh, so generally idai Tony 1,200. 200, yes. Ing'eni wacho ga iwacho ga Ndiema. Kija Kenya nyaka ilu chike mag Kenya, to ki break the law ibro timo nang'o? Ibro go fine. I have my own rules manyaka law makoka luwo to ji bro ng'iyo koda marach, ama either wabro ng'iyo e yo moro moko ber mabro kela chaya chini ma osiepe na koro ka mora mabro yudo kata faida. But I just wanted Tony Ndiema to know very well and clear. Kata kaponi an mudo tiyo koda kiko ti koda yo moro machielo tina machielo. I can't waste my time loso ne ng'ato gimoro. Asel gimoro then to can any payment. Yeah. So gini no chwanya ma to litna nikech sama benda dhi mbui kanyal neno gimoro ma okanyal neno ineno kaponi adhi mbui ta neno ka gima loso bedo posted, I'll just viral kama gima timo ni moro ng'ani post to but you don't hear Tony Ndiema kati timne maber timne marach eno ng'alinga. Tony to ero ga ling, koro ling neno to dongo nyalo wacho ni kit ng'ato nikech dongo iwinjo ni kata timne maber kata timne marach to ling, koro nyiso ni ling. Ing'e gimomiyo nyaka wach kamano. Sama timo gimoro to wawinjre agreement. Kata sani kimiya tich ni Soko timna gima kama ibro kawo pesa di tok tieko time yakoni ba en pesa makama to kwase winjore to watiekre moro mayo maonge tiende na manyi kati manya ineno. Koro the issue is here. Ni sama ng'ato dichi dwaro gimoro ithaga gi simo minyisa ni Soko isichopo kanye isitieko gi gidwaro sani to after kufanya hiyo job miseloso gigo te bioro in kigocho to ni rit matin pod warito pesa mondo oro to sama naloso gigi ne gidich ahinya gidwaro gi manyiso ni already gin ready mar oro na pesa after timang'owa loso gik ma ne gidwaro. Koro an ng'ama tera ng'weche mokadua kong'e maber ni oonge pesa kata oonge nyalo mar timo gimoro. Koro an palit nani kaseloso gik ba oro to ginyisa na rit matin pesa dhi donjo mbele ka ama miya wana wadhi kitoni to kichako go simo to inyisi ni bwana to mi kasa donga sewinjo wachi an bende dwaro mana matuga inyisa na lof gina unto sano kudwa ka uta tita kako na titu mal isetemo gocho ne manager kata Tony Ndiema? Yes. Gocho ne gito gidwa mako. Kwanza manager miluongo no Chieng Robin. To koro ko mak chuth. Ong'e blue tick to onge reply. Olenga. Mia namba ne atem. Wamani namba ne WhatsApp pio teke eka wadhi mbele gi nyime. Adwa ni gine iorna ting'ade iwe agine agochni awinji kaka wacho e kamera kaka pok ang'ado kasto amanyi Tony. Sawa. Wow, ni pio.
telo. Adembora. Ha? Dong no kabukora ling. Weche kan anno ne atini mano kor kocha wen to turo so timore na. Ba arito namba nyakoromo giwinjo kanyo endo mano iluongo ni Soko Bila Pesa. Owacho kacha ni noloso ne Tony gine noloso ne Tony artwork. Sani Tony ok mak simbe ng'ane be ok mak simbe manager no. Koro adwa na kuonga chak gi manager no ema rito namba ka mondo orna to pok aneno. Meanwhile ng'ato koneno ka timo gimoro machalo kama endi to ibro yudo ka ane ma ng'ato duogo makona and sani neno ka an ogona simu ok ago simu. Yudo ka ana beta ka like ana kia deal gi ineno ana kia deal mare gi aling an messages donjo na ka kata nyoro ne ng'ato miya message kanyo mar Elvis Kadori kako tamre chulo gari akone yawa ade gari dade komoro nyoro ne wan gi jotelo moko achiel ariyo adek nwatimo gik moko e airport kanyo no endo and no me ana kone we akunga bebe studio nkech ngene ng'ato be nyalo mi information casteleng to feel ni nitiere wad kaka ng'ano to siep ni okedwa gino out. So any position matek sana by the way in this our industry, because imagine somebody is reporting someone and expecting you to air that. On the other side, the other person is expecting niki yudo watch ne tokeke air. Koro ane kinde kanyo enga gima tek sana. So but nase decide ni want to wache kaka en. Then kichako ga LTN jok machoro ga gigi kichako ga LTN wan gi gimoro ka iluongo ni disclaimer is stating very well ni one watch mi wache LTN ka endi okotenore kodwa bed ne mama wa bed ne baba wa osekelo wach kaka en no e kaka wakete ne jopiny. Soko Bila Pesa okaneka orona gini Soko Bila Pesa okaneka oro gini akina ngoma teme Soko S media wagochi na ne offline. The person you have called is not reachable. We will notify you when the mobile subscriber is back. Manonga kure ko ya wuyo koda ka sani okoro kaneka odonjo. Okay. Chaka manyane kendo Soko S media kwani en online to onge natema ne kodonjo onde kokoling nyiso no onge Soko onge o report to dhi no se we report kanyo odhi we agochine ne Tony Ndiema mondo awinjane Tony Ndiema Brai wude lego Tony Ndiema igeni simba no kethre gesa koro simba manyien ni onge gi namba Tony
but I believe ne jopiny winjo message any other person ma otenore gi jogo unyalo neno kaka ugine. An akwayo namba ni to ok omiyago to simba ka be oonge to ng'ama nokelo report bodhe. Koro apani winjo Soko Bila Pesa. Soko Bila Pesa ni social media, all social media platform kata unyalo manye kaka S Media. Ne jok madwa nolos negi posters gi siling 100, 150 awinjo kamane rate ne kanyo endo unyalo manye. Then ne jok motenore gi Tony Ndiema iwinjo ka Soko wacho ni en gi pesa ne ma en 1200. Pesa ma pesa en 800. Pesa ma pesa en 800. Raneno ka mheshimiwa Morogo uchona ka jothurwa we awuoge His Excellency. Jatelo. His Excellency. Aleng. Baby, Omari Nash. Ma iluongo ni Abong'o Jakabwana. Bwana ni ochogi omera. Iluongo ni Abong'o. Jamano biro marach sani. Oyiek kapana. Koro maga jok moko pono dhi e campaign to ningo bed ni uketo to gine gonu banjo. Donge. Ndalo serumo mine kawe jodongo moti. In kijana matin. Koro chake kawo kijana matin ema were. Ok iluongri gi jodongo. Miyo dos jasuba. Iluongo. I want to check that. I want to check that. I've never seen full video match from. Awajini iluongo ni Abong'o Jakabwana. Abong'o Jakabwana. Pok ineno viri, in winja part matin. Manyi digi Abong'o Jakabwana. Omera ana winjo mani Omari Nash. Kora kono minot niya. Omari Nash miwacho kani. Kang'eyo. Koro ng'amoyo komni takia. Abong'o Jakabwana. Ayo onge waito ngimani. Wapambana. Na adis jodo. NTA. Iwe okale mokawe donge. Jatelo dhi ketho gini. Yakora mogi erokamano ahinya mane iluongo ni His Excellency. Aneno ko orna namba ka we atemane namba ni. Atemane namba ni. Hi. Awinjane ka en online. Ondike ka endi ni Ochieng Robi. Ochieng Robin. Ochieng Robin. Titu. Onge online. We are go chene offline. Ochieng Robin. Ochieng. Ambe uningo benu umeya gine. Umeya kata mana data. Ana kata mana credit. Agocho ni jigi pesa na batane mapoda biro jasigu. Ochieng Robin ni kuro bo makono. Jatelo. Iyuda koro maler. Agocho ne to ok omako simu. Ok omako simu. Dongo mindeko nanu Ochieng Robin. Agocho ne to ok omako simu. Koro
atemo ga gocho ne to be okomaki. Ambe ragocho ne to komako. Samoro mano namba mok makaga. Samoro na pok iber. Ina namba. Namba ne mana leso nego at work. To mane namba manoko nani e namba ne modhiro go pesa. To yoko koro namba no tise wuoyo ga kode mok dang wawach ni namba no kotigo. Namba no tiyogo jama no stay online 24 hours. To dong sane manye online to kanene agone hai to kaneno kochuo text ariyo. Chalma mebo to mane namba ne makata ka sani mane be namba ne mano kungo gocho nago. Konyi sani munda agine ni alas nego at work. Mabende namba reto naonge kwa onga ene mano mia gocho na that's why na save namba. Ai lewa bada se gocho ne kuro kango gocho na bag to ang na lerne. Yeah. Then jopiny be osewinjo kaka en. I don't know if you still have something to add, but gisewinjo ni Tony Ndiema gi team mare ni gisilingi 1200 mar artwork. Noningo bet siling 800, but koro nikech gibudho koro nyake ichwadgi e gine fine moro matin kanyo ne. Dong andiko maler kabisa. Giwinjo maler amako te. Mano kara fine. An mano kende gima dwa wacho. Okay. Koro, do you have anything for other Wangla artists or your clients mapango tiyo kodi kata specific word ma in go ne Tony Ndiema kata manager mare kata team Tony Ndiema? Okay, this is another element of the generally to all musicians. That is number one thing. Nikeche experience ma asedo matine to mkae. Yeah. Angi gima men kata bien ni poka bo enye lakini angi kaka nyalo ji control. Ngi ni kine tum nyaki kwange ngi ni ana won ati mangeto. Yeah. Yakinge maber ni gima time tum kan be gima nyalo konyo koso ken gima nyalo konyo. Yeah. Kora dawacho mai to all artists mani Angla music industry. To sana gini nyaka dhe na jwa kame. To nitiere mila moro ma sani ji nigo to bat ji kia. Yeah. Okwago thum mar ni waketo pesa mbele. Nikisema ng'ato keto pesa mbele tumbro tamegoyo. Dobro chware gi ji weche moko matindo. Yes, pesa mwadwaro, but okinyal keto pesa mbele mokwongo kapok itimo tich. Is either itim tij ne yo moro makare kata kimiu pesa to bed pesa moro makata kipoge to poge generally ka ng'ato ka ng'ato singe maber ama ato mai poshonda mai mara to mai mara ji mondo bed gi kwe. Okay. Yeah. Right, hapa ni awacho ni ji owinji maber kabisa. To wach moro bende nadawacho ni keto be wigene dhiwi. And this message to nyaka adorno chopo ne baba wa. Baba wa dong ng'eyo Javan maka Ajudo. Jamano tamio luori namba moja. To jamano be momio otiage thom. Kata ka bing neno ni poka romogo. Lakini there is a way mase tiagare kuome. Ene momio nyinga mar Soko be pesa ni kidogo. Ote malo kiasi. Ineno. Then ngano bende is a good advisor. Nichiri kore songa moro ma en go ma okapar ka pro konyo.
kodwa kete level moro ma koro is ene class to kapa bro konye kabisa. Mano Javan. Mano Javan maka Ajudo iluongo ni Chuwi. Gimomiyo wacho kama. Thum ma Javan go sani opogore gi thum manogoyo chon. Thum manogoyo chon nigoye e yo moro ma kiwinjo ni Javan go thum tineno ka crowd moro go koko. Ka mondo thum owinjore tido ka crowd go koko manyiso ni crowd ni gi enjoy gima Javan wero. Ok en crowd mar go koko ni ng'ane kia wer, but gi enjoy gima jathum wero. To sani performance mag Javan live stage is very weak. Enena weak ma oken kaka ndalo cha. Jotugo maneno go before. Opogore gi jotugo maneno sani, jotugo mane nitiere ne nyalo go ka da Javan pok odonjo tido ka already club sipong chon. To sani bro ni ka Javan pok odonjo stage ti ibro ya jotugo penjo ni to Javan osedonjo ni podi to jok mane stage to kapera ngeni ya jok mane stage ko sechako mbwake ne makoro jite koro kelo koko tungni gi tungni tido ka koro customers wuoka nikech koro gimiwiro malongo nge batido ka last time ka Javan go thum to joge no pangore ng'ato ng'e gima timo ma kapo ichako lom to gingi kaki chake ma sama Javan donjo to do ka papusipo en gima koro dhi mbele nyime gi jok mabiro biro do ka kumbudai. Okay. Awinji maler. Bro Javan adwaro ni mondo yare yego jok mtiyo gitani gi jok matiyo go chon mondo ni mistake kanye makosa manotimo nyaka yani ang'o kosa nini kata tiyo but nitie pogruok moro ma oken kaka ndalo cha. Okay. Na? Awinji. Nyakuramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba mana gi LTN Luo Trending Nation. Kora Javan maka Ajudo jathum maduong' en ng'at ma is talented, en CEO mar thumbe no kata brand neno ong'ama ong'ere thumbeche ma onge ng'ama onyalo pimo kode. Javan ochung' kien iwinjo the music the musician okava ng'ato wacho ni ma musician okava everything mane matimre music industry ineno. Yeah. Koro Javan nyaka kuong ng'e ni yoga sama tiyo kodgi nobed ni awinjo ng'ato ywako nobed ni nyocha omare nisino no higa mak no higa rumo nyaka wacha ing'adori mang'eny chako ng'adori ichak yayo od jirani yawa nyaka no winjo mamba iwinja aha koro eno higa mane wachako madhi karumo ni nan gi shida moro kanyo to natemo nyiso jatenda no to jatenda no be nokawe mana ma week noko bedo serious of it but thanks God I just
nagora kiano ma achika take everything plus the family na our family kamutingo jaduong na gin koro na gi weche ga go nyimine ga and nan gi funeral then natemo ko yakon from Javan. Javan was like my bro. He was my father. Ingin committee nyaki tell you work. Kin shida. Yeah. Korona penyo rani ko Javan mati oni ebane. Dan shida kama to gika we likely okidwa ka serious. Mono bede ni tire ko mora para ni tire hera moro manyalo nyiso ngado ni ajogi to nyoto tunkoda kama. Protect, man, protect. Yeah, because I just wanted Javan just a big up or change style. Couple any class more no. Fine, manoki and but no beni okaka normal kaka human beings. Nobody's perfect. Whatever do our best. Hero command. Yeah, that is the only thing I can say. But I'm going to Ay, nenga manyalo gombo namba ni kata kako yudi na. Ngamanyalo dwaro namba na kata kido ide moro mayot anga mani online searcher obede Facebook nyinga mar Sonko Bila Pesa obede Instagram Sonko Bila Pesa to kido ide TikTok ndi kanyo ni S Media Sonko Bila Pesa maka onge S Media to kinyalo ida mayot. Then namba na anyalo chiwo kanyo. Okay. N0114 23 0114 23 40 48 0114 23 40 48. Yes. Okay. Hapa kendo machielo nitie. 07 51 39 yeah 23 44. Yeah. Irokamano Sonko Bila Pesa hapa ni jogi winjo maber kabisa kaka iwacho kanyo no indo and ne ngat man oko kanyo kik ibed ni in gi problem moro oko kanyo ti will kuot kelo e LTN wan wakete kaka en onge ngama waluoro kata ka babu ochwanyi to babu ne medu address kele LTN ga ung'eyo tich matemo babu ung'eyo mamwa gini ung'eyo itango ne gi dala kanyo gineno gini uroga poni gi chwanyi ti do address gi just come. Yeah, you just come anase uo kutumishi kwa wote mane gi matemo. Otherwise, thank you so much. Wachakoro muru kende next time pod luonga no mari the truth meter umari parody katal Jose me oningo beni alwaro ne gi gimoro kanyo kaka kawuono en Sunday chana pango ne gi wende gospel moro chana gacha. But onge noma waraduru kendo nyakwara mogi med subscribe ne LTN Low Trending Nation kata wanyalo rado e Omari Nash kocha mondo bende wamed winjo parody. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno ko kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete gato wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Trending Nation. Mopa
opandi inyenyo elela.